Purity nango. Intie maber. Ichiwo nade kawuono? Ijaber. Erokamano ahinya. Tapenji, Purity en adieri makende ni thoth nyiri ka go mbaka to wuoyo about ineno ka ng'ama nigi V8 gimiyo concentration ahinya, ja piko, ja saloon ka ok ging'i ahinya. To ng'ama koro nigi lwete hach ka joma chon ni wacho ni you can begin the love from humble ground. Uchake par, inindo kata mana, ubedo kata mana dier ot. Ma be gima nyalo timore sani? Ok nyalo timore sani. Ang'o momiyo ok nyalo timore sani? Awuoyo love. We mwandu love. Yani un ladies, why? Ang'o momiyo mwandu miyo pek malo love? To love e msingi mar dak. Ang'o moni chaka gi ng'ato, udongoru adonga mos kode, muchop kode level moro maber. Ang'o matimu? Number one thing is okwabichamo love no. Okwabichamo love. Ikuni love ok cham. Ng'ato nyalo bet ni ohera malich to onge gimoro kata monyalo. Ok onya kata loso na wiya. Yani mikono tupu ailambu. Mikono tupu ailambu. Mana kata amora. Kuro konyal maintain wini kama. Ok onya rwaka maber kaka. Ok onya mi lipstick moko matin kama iwir. Kaka loso rima smart ni konyal maintain. Mano kuro love ok donji. Okay, kuro between mwandu gi love. In kaka nyako kata ladies, ang'o momiyo pek? Pesa, mwandu. Mwandu koso love? Mwandu. Okay, itemo wacho ni dichuo ma onge gi gari, dichuo ma ok focus, dichuo ma lazy, omanjo nyiri ma lazy wetene. No tata meso baki konyombi. Okate mwacho kama. Gima temo wacho ni en ni ka in gi mwandu. Yes. To kata okaeri, tabo force love no. Terane mosi, wacho ni koponi an gi chung, an gi cheddar. Yani pocket lweta yudo. Loaded. Awinjo kesongo. Yani ka an gi mwandu to love donjo automatically. Donjo. To ka an gi love to mwandu ok nyal donjo automatically. Mano to koro love. Okay, koro penji. Koro iwacho ni mwandu emi toke mesa. To love toke mesa. Ang'o mamiyo ji dak kamoro achiel between love gi mwandu? Bende love unyalo bound together gi love ni machieng' moro yud mwandu. Ingeni mano to koro onge assurance. Yani nyaka wabet, nyaka wang'ad bet. Mano to onge assurance ni chieng' moro ibo bedo gi mwandu. Tambo kada bedo ni ati ni arito ni koro na bedo ni arito ni chieng' moro wabo bedo gi mwandu. No era kanyo chieng' moro bedo gi mwandu. Awuotho chieng' ni. Kamwanda kale. Ini wuotho chieng' jomoke mamiyi left. Ni koro ket for example ni aweja V8 adhine jani ni kata ja apiko nikech ni ohera mano ok nyalo timore. Now Purity, seche ma ja V8 mi dhire ni obiro chungo ni V8 no kanyo e dhot. Kinindo kichiew tigo wang'i V8 to duogo kiny tiende ni obudho oko mobedo oko moduogo tok saa 6 maning'e ni ng'ama duogo kiny ng'ani be pod V8 ne chakonyi. Be pod mwandu cha ichiemo free opong fine. V8 ni oko fine. Kudwa dhi riruti V8 nitiere fine. Lakini mondo mi onende kata mana e odi ka, mondo mi concentrate ka, odiche simbe ni mondo mi yud kata mana attention mare, it's not easy. Dan jachan ma tukulu ana kitu ana chochote kuwuok to kata mana piko modhigo onge ukwama na left be uwuotho gi tiu ka mwanda lakini obede bathi 24/7 uni mane nyamama hai eni bathi. Is that not love? An kata koro ohero ni obede simbe 24/7 mano koro ko bada. Yani you mean you can see that? Bora ni anyalo dak e maisha madwaro. Yani ngima tin dak ma tin to mit. Tin to mit. Yani mondo maintain dendi ni en mana pesa na. Nyaka jipanga maber gufuku na makufuku na nyap. Nyaka rwakre maber. Awinji. Nyaka los wiya maber. Okada wuothe chieng' alokra rateng' kaka sani aja berni. Okay, indeed you are smart. To koro ng'ama onge gi nino. Kata koro awachi ni ng'ano ok mi attention madwaro. Yes. Anyalo manyo ng'ama ohera nini outside that. Koro
ma an tichamo mwanduna lakini koro era tidhi manyo kata mana jadhier moro. Oh, now I get you. Oh, now I get ladies. Okay. Koro anto mwanduna. Ng'ami dak go mameja miketo mbele ni ento mwandune. Lakini era inyalo manyo kamoro. To be ok ibing'eyo ni okaeri. Oh, ne ahero mana mwandu. You mean ladies can assume? Yeah, you can assume. So well. Ma feel good ni era even after 6 years. Era kita. Adeno ni era. Okay, nitika ko ulaloga pachwa, wajo pachwa. What do you mean? Ere kako kanya fwenyo ni era kaindi 6 years. To era tiyodo kama chelo tantu mundu na medechi ko. I cannot walk out of this marriage. Anana comfortable. Ere kako ulalo pacha mo kanyal fwenyo. Ok ni kata ni wadhi kumoro mondo walal pachi ya. Oko dhi alego. Ntie hera mabonyisi anyisa lakini hera no to ben mana fake. Yani medo wango yani ntie muda chono mana gimalo munda filter ne chuo banda chiel chuo pach gi thin maki kelo ne matis kama to film mana ni ere be ni na comfortable kabisa kwanza man off fall pio hey